counties ma bende gintiere. Kopogore county mano ma Kisumu nyaka Ramogi jwang' wadhi nene county mano ma Migori. Thoth sikunde mayudore chuny boma ma Migori pod oloro odiochieng' ma kawuono ka jong'anyo nochako dino apeyni madonjo e chuny bomano. Chenro mag ohala kod wuoth bende norochore kaka George Juma leronwa. George Juma gi mathoth. George, mana kinyalo mana nyisowa chal mar ng'anyo e county mano ma Migori odiochieng' ma kawuono dibed ang'o? Kata kamano nyaka Ramogi jwang' pod watemo tudre kod George Juma e county mano ma Migori. Mana kaka nasenyisi kanyo chenro mano mar ng'anyo e county mano ma Migori rochruok bende nobedo kiny ma kawuono wabiro bedo kwa tudre kod George Juma mana bang' thuolo mano. Kanyalo mana paro ni inyalo oronwa ote makamagi lai magwa mag ote machuok arede ka 600 mbui mar Facebook, YouTube bende yudowa Ramogi TV. Wabiro bedo kasomo ote makamago kwa dhi nyime gi chenro mano mar migago. Koko manya kwa Ramogi jwang' wadhi ne county ma Migori. George Juma misawa geno mara ni winja odiochieng' ma kawuono. Nyalo mana nyisowa chal mar ng'anyo e county ma Migori. Erokamano Sharon, na winji makare mana kaka odiochieng' manyoro mane ng'anyo chakore. Ng'anyo nochopo odiochieng' mar ariyo e county ma Migori. Kabende nyaka samo weni koro pod en ng'wech mar aputh njire kindo bila kaachiel kod jogo bende nyaka sani koro ng'anyo. E chuny bomano ma Migori kelo apayano moria Isebania. Nyaka sani onge thoth oganda matimo gimoro amora kanyo. Chenrogo mag wuoth ombemore piny, chenrogo mag ohala moro amora onge madhi nyime. Kabende giminyalo winjo en mana muoch mar lisasi kaachiel kod iro malungo pi wang'. Mabende obila nyaka sani koro tiyogo mariembo jogo bende nyaka sani koro osebedo ka ng'anyo. En rakruok manochakre okinyi sa 11. Kabende chakre sa 11 jogo kaachiel kod ojende bende osebedo ka bet e ng'anyoni. Ne omonde apaya bende ne gimoko mach. Kata kamano obila ne oringo mapiyo piyo kendo ne orakore kodgi. Kabende nyaka sani ojendego bende pod oramo ne nyaka gidwa ni mondo gichop e chuny boma ma Migori mondo gitim ng'anyo margi. Kata kamano obila bende nyaka sani koro kwor mathoth e chuny bomani bende oramo ni onge ng'anyo ma itimo e chuny bomani. Mae koro osekelo rakruok e kind obila kaachiel kod jopiny. Kabende ma omiyo chenro duto moting'o mag ohala kaachiel kod wuoth nyaka sani koro onge madhi nyime. Kabende nyaka sani kotenore kod ng'anyo madhi nyime pok wayudo lipot moro amora mar ng'ama osehinyore kaka odiochieng' manyoro. Kabende pod wageno to wabiro yudo mathoth ka otenre e seche bende koro ng'anyo ni koro pod dhi nyime. To kwawe mano ka otende kod ng'anyo mo odiochieng' manyoro, nyaka sani lipot mwaseyudo en ni ji maromo 14 noyudo hinyruok, ma 6 kuomgi gin mago mane ochiel kod lisasi kod obila. Kabich kuom joma nochiel kod lisasi nitie osiptal maduong' ma Migori level 4. Kabende tendo osiptal noseyango ni kuom jogo mane ochiel kod lisasi gi 2 ma pod yudo thieth, 3 ne githiedho kendo giweyo thuolo modhi pacho. Ka ng'at achiel bende ne ochiel kod lisasi agoge be nyaka sani yudo thieth bende osiptal no mar Ojele bende yudore e chuny bomani ma Migori. En gino bende nyaka sani ka jogo bende ng'anyo koro nyaka sani wacho ni obila bende koro pod tiyo kod teko mathoth. Ma bende giwacho ni ok ber wera ni gintiere kod thuolo mar dhi nyime kod ng'anyo margi kaka chik wacho. Kabende giram ni kata tek kata yot chenrogi mag ng'anyo biro dhi nyime nyaka odiochieng' makiny kaka yando oselandi kod duond bug siasa mar Azimio la Umoja. En rakmo bende nyaka sani obila bende komacho winjo ka bende koro ywak ni ojende koro nego dog piny kendo giwe tiyo kod kite e sama koro gibago ng'anyo. Kano wang'iyudo chieng' manyoro jatend obila e sab kono marongo Peter Kering ne oywak ni moko kuom ojende kar mondo ne ter ng'anyo e apaya nye gidhi e tesend obila kama bende koro ne gitemo mondo koro giba obila kod kite. Gino bende koro wacho ni koro chal ka gima jogi bende ok ti kod thuolo no mar ng'anyo kalwe kod chik. So e county ma Migori koro pod wago tach ka mar ng'iyo ni to chenro dhi nade, chenrogo mag wuoth chopo nade, to odiochieng' makiny kino chal nade ka jogo bende ng'anyo ramo ni ng'anyo ni biro dhi nyime kata tek kata yot. Kabende giramo ni obila koro migi thuolo mar dhi nyime kod ng'anyo margi mamuol e county ma Migori. Koro pod wantie ka wago tach mar miyo thoth ka otende kod ng'anyo ni e county ma Migori. Kamana inya George Juma owinje yo makare. Kamana inya kuom chiwonwa ler mar chal mar ng'anyo e county mano